Ramogi TV. Papa manyien mar kanisa jokopere leo mar 14 jagni prauchiel kod ochiko kendo nonro mare en ni japiny Amerika. Sigande chalo nade? Cleophas Oluoch miyowa ler mar wachno. Cardinal Robert Francis Prevost e papa manyien mar kanisa kopere. E nonro mare ne onyuole tarik 14 dwe mar 9 higa mar 1955 Chicago e piny Amerika. Owuok e riwruogno mano mar Order of St. Augustine, riwruok mane odonjo e higa mar 1977. Bang' bedo e tiegruok kuom kinde, ne oyudo orodini kata sakrament mar orodini e tarik 19 dwe mar 6 higa mar 1982. E tich mare kaka jadolo, osebedo kaka jamisonari e pinyno mar Peru e kind higni mar 1985 nyaka 1999 ka otiyo e lemo mopogore opogore e tijno mar dolo. Obedo bende kaka achiel kuom jotelo mano mar riwruog St. Augustine e kind higa mar 2001 nyaka 2013. Ne oyiere gi Papa machon Francis kaka jabisop mano mar Chiclayo e piny ma Peru. Thuolo ma omako e kind higa mar 2014 nyaka higa mar 2023. E higa mar 2023 ne oyiere kaka jatend kuku mar yiero jobisop e piny mangima mar din jokopere. Thuolo ma omako nyaka kawuono kama oyiere kaka papa namba 267. Tarik 30 dwe mar 9 higa mar 2023 ne oyiere kaka Cardinal kod Papa Francis. Ei sombe, en kod tiegruok mamalo e chike mag kanisa kata canon law mane oyudo kawuok e mbalariany ma Pontifical University of St. Thomas Aquinas kata Angelicum e boma ma Rome. Dwe mar 2 higani mar 2025 ne oidho ngas nyaka e lemo mar Cardinal Bishop mar Albano. Robert Francis Prevost okawo nying mar Papa Leo mar 14. Papa manyien Leo mar 14 ni kod lonye wacho dhok 3 maler kendo manimba: dho Kisungu, dho Spanish kod Italiano. Okawo kar mosenindo Papa Francis mane otho kendo noiki dwe mokalo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.